chopo studio die chieng' makawuono wabo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje to kachiel machiegni e penj laktar ero kamana ahinya ne joneno an iluonga ni Dr. Fredrick Ochenge an wuod Nyakachagoro Obingo Village Obingo School e dala ma Nairobi ka an gi jo Kibera level 4 hospital an general practitioner ngiso ni tuo moro ma jatuo biro go hospital kanyo wabiro thiedhe mok wanyale makoro waoro mbele na specialist kamano ero kamana nyaka wono diher mondo magombaka e tuo mane daktari ni makawoni yero nwa topic kech wasebedo kwa wuotho e gwengewa wawinjo ka ji bedo gi complaints mopogore opogore koro tuo ma waneno kapok wawuoyo ahinya waneno wuoyo tuo mar asma asma ni en tuo mar rindo korcha ema waneno wawuoyo kawuono kamano mana kaka iwacho no ni en tuo mar asma en ang'o iwacho ni marindo kor orindo kor nango kata otimo nango momiyo ber ka waweyo dichieng' makawuono koro asma kaka ing'eye en tuo ma kaka wajeno ni marindo kor nyiso ni yamo ok nyal kadho malong'o koro en tuo ma attack now ma attack lungs sama koro se attack na lungs koro nyiso ni yamo ok nyal kadho malong'o koro jatuo ok nyal yueyo malong'o kech ng'eni lungs en tijen ma okelo yamo maler to golo yamo mochafu koro sama koro rindore ni nyiso ni koro yamo ok nyal kadho malong'o koro jatuo ni winjo matek kor ka yueyo kelo kata kore bebedo malit kendo winjo kogolo sound moro mag wheezing sound kamano gima doher mondo milenwa Dr. Ochenge en ni seche ma iwacho ni orindo lungs kata ofundo obo mabende ema thothne kao kata golo muya oko ogolo muya mosetigo to ruako muya maler monego beni kowo e del wantiere ka kod oboe ariyo kaka wanene e picha ka wantiere kod normal lung kachiel kod asthmatic lung teneno wantiere kod obo makare kachiel kod obo mabende nitiere kod chandruok mar asma daher mondo mipimnwa seche morinde ni orinde ka ang'o motimore e obo ka ang'o matimore momiyo ang'o wach ni orinde kata lokruok mane mabende obo ma ang'o wach ni koro orindo obo makoro ngato kunyal yueyo makare yes koro kaka neno ma is a normal lungs gizo ni en obo monge gi shida mora koro sama ngat man gi asthma cha ineno kama koro yamo kama onego beni yamo kadho godo ni lining no ido koro odhio rinde koro gizo ni okete okon odiyo bedo matis kama makoro gizo ka yamo kama ya kadho ma yeka koro bedo matek mondo kadhe emineno kako chal kama koro gizo ni moya struggle mondo moyo mondo gol moya marach na oko koro mane makelo waluongo ni asma koro gik manyalo kelo asma ni manyalo miyo lining ni obed mofundore koro achiel kuom gi en samoro jatuo ni kech mos wayudo ni tuo mar asma en gi nyuolo godo ngato thothne wayudo ka almost 90% mar joma nigi tuo mar asma gi joma nyuol godo then tie jomoko be yudo ge widongo kae samoro itiyo kamoro mang'ich ahinya manyalo kelo rindruok mar lungs no mano be nyalo kelo ni tuo no then jomoko be matiyo kuonde mantie gi chemicals moko maricho magolo mamiyo lungs bedo morindore mago be nyalo kelo mano then tie jomoko mabende samoro luore gi lifestyle samoro ngato madho ndawa asasa mano be nyalo kelo shida mar lungs mono obed marindore kamano ero kamane nyapono no nyol kode ngato man kora ang'o manotimore kae to bende ang' ni pimno seche ma ngato fuoto ndawa kata seche ma ngato madho ndawa ndawa gitimo muscles ginade ma amiyo ang' ne giridre momiyo ngato nyalo bedo kod asthmatic attacks kaka ne wawacho cha kae to bende seche ma ngato tiyo kod chemicals ma ok kare chemicals gitimo ang'o gikuodo gidiyo gitimo nade to gin chemicals kaka mage koro wayudo ni mostly kech wayudo ni thoth ji nyuolo ga gin kech en genetically yani ka nyuola ni kode kata ka mamu ni kode kata ni kode edo ka nyithindo monyuol gi most percentage mar gi man malo bedo ga gi sida mar rindruok mar korne koro mano joma nyuol godo then koro sama ngato madho ndawa cha ido ka sama ngato madho ndawa koro lining ine ndawa ngene affect the lungs mostly sama affect lungs ngiso ni lining mar lungs no bedo mofundore kama sama koro sebiro matin ma koro fundore kama to kecho oko ni koro kuot iye koro fundore kama koro yamo ok nyal kadho malong'o koro makelo sida mar asma ni kamano chemicals ne winjo kimulo kar chemicals chemicals joma tiyo kaka factories moko maloso chemicals moko maricho ma samoro yueyo no gin bende ka ngato yue for a long time yudo ka embede orindo lungs no then joma tiyo kuonde mang'ich samoro tiyo joma tiyo kata mana kuonde ice joma tiyo ice cold room go gin be ka gitiyo for a very long time yudo koro chuno ni lungs go bedo mana mofundore koro yamo kunyal kadho yo malong'o koro ji bila be samoro wayudo ka bedo ga gi asma kamano
wadwa ka ranyisi achiel mani simulo na jogo manyalo bedo kod chandruok kata tuo mar asma. Wadwa ka ranyisi achiel mar joma onyuol godo. System gi chal nade, ang'atimore system gi kata ang'atimore dendgi, momiyo thothne ng'ama miyo kata ng'ama wuoro nyalo miyo nyathine kamano. Ang'o motimore momiyo koro muscles gi tighten? Kech wayudo ni ngene sama ng'ato nyuol ngene janyuol genes genetically yani gik ma loso dhano go samoro koro odonjo ir nyathini kech remo koro remo nitie type moro mar remo mamiyo lungs go bedo matek mondo mamiyo yamo mondo bed matek mondo okadhe lungs go koro mano miyo ka samoro ng'ato transfer from nyathine to ng'ato wuok from janyuol to nyathine koro mano miyo ka samoro obedo inherited ngiso gole from janyuol odhir nyathine kamano. Ong'eny marom nade pacho ka chandruok mar asma? Asma wayudo ni ong'eny kabisa nikech wayudo ni out of population marji iyudo ka around 10% mar population ni kod asma kamano. Gwengewa mag Kaluo bende ong'eny to ng'eny jomoko ong'eny Kaluo kucho to ng'eny management gi makoro tek iyudo ka samoro ng'ato ni kode kucho to kong'eyo en koro woni maybe samoro ire samoro en kata onyo won kani en pneumonia but kare en asma kamano. Nikech gwengwa ma Kaluo thothne onge kod factories mang'eny manyalo wacho ni chemicals, gwengwa ma Kaluo ok ng'ich ahinya manyalo wacho ni kor lwasi, koro thothne gwengwa ma Kaluo jogo matharo yude gin jogo ma onyuol gigo thoth wayudo ka thoth gi joma onyuol gi godo then again no kata Kaluo kucho jomoko tiyo gi maka ng'eni maka bende kitiyo godo for a long time kata joma tedo gi maka kata joma go maka owuon gin bende yot mondo gibed gi asma ni then joma tiyo kuonde buru iyudo ka samoro jomoko mago apiko ka samoro ng'ato ni buru throughout pinye moko motuo kabisa ma buru ng'eny kabisa mago bende kodonje lungs ahinya be nyalo kelo ng'ato bed ga gi asma then but percentage mang'eny gi joma onyuol godo kamano. Buru time nade? Buru be miyo kech mano buru trigger kech samoro ni gi mild asma koro sama idhi buru chang'eni koro trigger koro ngiso ni obiro koro ibedo ga attack cha kamano. Ma ok ni asma en kute ok ni en ok ni en bacteria makele ok nango en mana giminyuolo godo ng'ato en remo kamano. Adwa ni kori kete ikawe thuolo matin daktari mondo mi kori pimnwa kata puonjwa kotende ko tuo mar asma kuom nyithindo. Yes. Koro nyithindo kaka na wacho ni tuo mar asma ni inyal nyuol godo ng'ato. Sasa na wayudo ni joma tindo joma ni between igni 5 ka nyaka 15 ka thoth gibedo gi asma ni kabisa. Nikech wayudo ni ka janyuol ni godo immunity mag nyithindo pod ni piny. Koro yudo ka seche gin magin percentage gini malo magibedo ga attack nikech sama nyithindo sama gitindo ni yudo ka samoro gibedo expose koyo bedo kod kanyo then mama cha bende samoro mama bende wegi koro miyo ka asma ni bedo kod gi mang'eny kabisa then sama nyathini gi asma ng'ino ok nyal ng'eyo ibinyo mana ka nyathi koro othung kejo konyalo wuoyo pod ok nyalo express koro kingi kata gi matime koro mana ka nyathi thunga koro samoro wuo kan en gi homa samoro nyalo wuo kan en kata gi bacterial infection moro kare en mana asma koro ka joma thindo otemo bedo godo ahinya then asma ni kaka ng'ato medo grow iro ka samsung nyithindo otemo bedo godo mang'eny but ka gimedo grow tinyo kuma to grow giga ngiso ni kaka medo dongo e kaka dok piny koro makoro kata attack gin go bedo minimal kamano kamano kaka ng'ato medo donge kaka thuolo ne dok piny kata kaka attacks gi bende dok piny samoro poko loko environment samoro pod nena kar buru mane wawacho cha samoro pod nena kama chemicals kata kama factories nitiere mane wawacho cha jonyuol ne ema no nyuole okolokore mano koro ang'o matimore seche modongo momiyo thoth ne se kaka ng'ato medo dongo e kaka attacks gi dok piny ang'atimo kech wayudo sama ng'ato dongo cha ng'eni koro immunity system ne chako bedo motegno kech nyathi sama onyuol cha ng'eni immunity system ne pone piny kosa kako medo dongo e kako medo immunity medo bedo motegno te kako medo ogo temogo asma ni mondo dogi koro then again sama koro nyathi bedo dongo mabedo duong cha iyudo ka koro nyathi ne bende koro at least kata ka nitie yath monego bedo tiyo godo onya bedo kotiyo gi yedhegi then again bende koro sama nyathi medo dongo ni koro dende bedo rotekre mag dende bedo motegno koro ematemogo asma ni kamano ma ok ni olalala kende mana ka ng'ato medo grow e kaka medo dok piny makoro kata mana but ok onyal lal completely but onyal dok to minimum level kamano. Hapa ni picha odwa chalo mane waneno cha hapa ni nena achiel mane waneno cha koso pogruok nitiere en achiel kech mata normal lungs no maduna kaka koro obedo gino koro man ngiso ni mbuya bedo gi gufu mbuya kaw tiyo gi mbuya bedo gi shida mar kadho e lungs koro miyo bedo kabilano kamana koro kwang'iyo picha ni waneno ka otogorogi waneno ka leto moro chawani kwa gima chere gi kumore yes ineno ko lil neno kaka obendo en gi gathuye mago ginao
mano koro ngiso ni kunyine asma cha ngisi koro eno omiyo gi chakuot kama koro kuot gi oko koro kama muya koro kadho dong matis koro kosekuot kama koro miyo kacho diero bedo matis koro miyo kasa muya kadho koro muya bedo yudo kawo nafas matek moro yudo kawo ndalo mondo kadhe iye kanyo miyo kasa mokadho yudo kogolo wheezing sound miyo ka ngat man gi asma yudo ka dalili ne mokwongo biro koro golo wheezing sound koro ngiso no ori kadho gi thuon muya kadho gi thuon kamano. Yes. Higni mage ma othoro bedo ga marach mokalo kuom nyithindo. Sana nyithindo mapod tindo sana beach ka dok piny koro rach godo kabisa nikech ngine korindo gi onya rindo gi kamano mokel tabu. Kamano. Abich ka dok piny. Abich ka dok piny orach godo moloyo abich ka dhi malo. Kamano. Ang'at more abich ka dhi malo nikech tokni 15 kaka nilero nwacha ema immunity koro immunity koro chako dhi malo koro wayudo ka abich ka dhi piny ka nikech ng'eni seche go samoro immunity samoro mama ne ni kode kabisa samoro mama onyuolo godo nyathini koro ng'eni immunity mar nyathi pok obedo motegno koro nyathi ma potis ni ngiso ni immunity ne ni piny koro gi asma ni medo duoke piny kabisa kamano igni abich nyaka par igni abich nyaka par at least koro kanyo immunity koro chako pick up koro dhi maber koro kanyo bet ok en marach ahinya kamano. En ang'o gini mathoro ma jonyuol nyalo timo mondo mi gimed kata giket immunity mar nyithindo mondo mi obed maber mokalo ka gintiere bo higni abich mondo mi kik oter gi ng'wech ahinya. Nikech watemo ga advice mine ni at least onego bed the first 2 years obeda breastfeeding ma nyathi dhodho thuno completely nikech up to 2 years at least breastfeeding onego bed up to 2 years. Exclusive koso mato koro iri timo mamoko. No wado ni exclusive obeda 2 years motegno maber. To but meaning in sani kaka tinde penyo digital mine odich samoro ng'ado chako dhi tich ng'ado timango but only at least 1 year completely obeda inclusive breastfeeding monge gimoro machako medo machielo koro from 1 year kanya koro konyalo bedo onyalo gi other feeds but dhoth onego dhi godo for at least 2 years mondo immunity ma nyathi obed motegno nyathi mondo go tuoche moko ge bilagi kamano ma onyalo dhoth to chamo chiemo mamoko nikech thothne un lakteche mwachno ga ni exclusive breastfeeding en dweche 6 kai to tok dweche 6 dwe mar 7 inyalo chak keto chiemo ma light nyithindo koro kapo nono ni janyuolo keto nyathi kod chak exclusive breastfeeding kuom higni 2 okang'eyo ka o make sense koso ntiere gimoro ma ok dot but ngine ka ber ngine kaka ndalo machon ndalo mane mine wa machon ne dhodho nyaka 2 years ago ido ka tuoche ne bet tis but sani karo matindi dhodho nyithindo dweche matis gido ka tuoche bedo mang'eny koro matemo ga advice mine kata ka gibiro hospital kucho ni at least gitem miyo nyithindo dhodh motegno at least one year mober motegno konyalo 1 year to bet but konyalo 6 months bende sawa but 1 year at least mano ber kabisa nikech kaka den nyathi dongo kang'eyo ine laktar nyalo pimonwa kaka nyathi medo dongo dwaro mag dende medo bedo mang'eny samoro koro chak thuno ok nyal rome to ka watemo kete ni odhodhi gachiel duto te but ng'e gima ber kod chak manya mar mama ng'in kaka nyathi medo dhodhe kako medo biro koro ok ni koro kako medo dhodhe kako medo biro yes wadonje tuo mar asma kuom jomadongo wa mul matin koro tuo mar asma kuom jomadongo kaka wacho ni jomoko ti mayudo gi ewi dongo kage nikech samoro luwore gi condition kamitie samoro tiyo kama ng'ich kaka na joma tiyo cool rooms joma tiyo kuonde mantie chemical kaka na wacho cha jomoko be mantie samoro ng'ato tiyo kama koyo ng'iche mano be nyalo kelo negi tuoche gi koro jomadongo kata jomoko bende yudo gi kata mine be samoro yudo gi after kata nyuol then ngene jomo yudo kata matok nyuol kanyo ke samoro stress mar nyuol cha nyalo miyo nyathi mama o develop asthma koro mano yudo gi ewi dongo stress mar nyuol bentie samoro nyalo miyo mama develop asthma ntie seche ma stress nyalo kele koro ngin sama mama ne sama mine ma are expectant wayudo ka most samoro ng'ato develop yudo ka ng'ato nokonyuole gi asthma to ko chamo samo miyo dongo makoro dhio monyuol cha yudo ka mama no chako develop complication mar chest chako develop asthma koro mago be yudo kanyo wakawie yueyo kar mine mapek kanyo en chenro mar penj laktar wachere kod Dr. Chenge studio ka awang'yo chandruok mar asthma ong'eny mokalo kuom nyithindo kendo kaka nyathi medo doge kaka thuolo ne mar yudo attacks gi bende dok chien nikech ang'o opimonwa ni immunity kata rateke mage mag del koro medo tegno kik idhi mabor kik isudi. Saya magik maricho timre ni onigi me wenge ni tiket lweti e chunyi tiwach ni apaki nyasacha gidhi kanye jotelo ne gin mana mbele wakai to bang'e koth ochako to ginyaka sani wan wakia kuma gin gibuoke chal ka gima sarabo wadwoyo gimoro amora ma mare kae chal ka gima iketo mahere pachi to kendo ntiere odiochieng' mane en jaherana
To jok mong'eyo tie hera maber aditi. My friend, ni kama oxygen. Make Chago smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Kano king'eyo ni nitiere ga kidieny machielo mar asma mabende thothne joma mine mapeka ema thoro yudo kotenre kod stress mabende ginyalo bedo godo. Ma akeloa e penj ni kare wantiere kod kidieny pogore mag asma. To kaponono ni waseyudo kata stress induced kata manyalo kel kotenre kod stress magone mine mapeka. Kapok wadhi matut pimna ni kare wantiere kod kidienje adi kata kidienje mage mag asma. Koro kaka nawacho asma wayudo nitie mar joma tiso ma inyuolo godo ng'ato ma ng'ato inyuolo godo, then nitie ma ng'ato nyalo yudo ewi dongo ma yudo ma ng'ato yudo sama ndila ka kodongo, then nitie ma bende workplace kama ng'ato tiye luwore gi ma ng'ato tiyo gi kama ng'ato tiye, mago be nyalo kelo mano, then gi mar stress bende mag stress be nyalo kelo mago bende mago kidienje mano godo mag asma kamano. O mage gin kidienje gi magin tiere kamano. Koro ibro ng'e nade ni ma ato en stress induced kan kech mar nyithindo tibo ng'ang'ani ma mar nyithindo mag joma dongo ibo ng'ang'ani ma mar joma dongo mar environment kuma ng'ato tiye ibo ng'ang'ani en ma koro ma ibo ng'e nade ni en stress induced. Koro sama jatuo biro hospital kacha cha ng'eno gimo onti gimo ka oluongo ni medical history watemo penjo ni to kech kwase ng'en asma sama ng'ato ni godo en ing'iye kech kwase jatuo biro kache en gimi nyalo ng'iye gi wang' kama to ma nigi asma kata ka iketo stethoscope e kore kata iwinjo kaka sound mawuok kanyo. Koro kiseneno ni ng'ane nigi asma koro temo inyalo penja ne family history, inyalo penja be nitie ng'ata manigi sida mar asma ni e odu kanyo. Koro kwayudo ni magi onge koro manyalo waje makare ma obedo gi stress, wanyalo penja kata ka en gi stress moro, wanyalo penja kata type of tich motimo, wanyalo penja kata kama odake, koro mano mwanyalo ng'e godo, mwanyalo categorize godo ni ma en mar work induced koso stress induced koso mar kamotiye kamano. Wado ni mondo koro wang'e ne ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich nyaka be ni entiere kod asthmatic attack. Nisewacho kacha ni samoro leche ka odhi momiyore ma koro kamare mokale ti kama yamo mondo kadh malongo koro tis koro ngiso no obedo o struggle mondo breathe out koro mane o breathe out koro mondo breathe in koro samoro koro chest neno ka koro otemo gi otiyo gi a lot of energy mondo breathe koro yudo ka samoro ka sama ng'ato bedo ga attack yudo ka koro ng'ani kata yweyo malongo ko nyalo yweyo, then ng'ani nyalo yudo ka ng'ani nyalo bedo no sweat bende, ng'ani nyalo yudo ka koro golo wheezing sound minya ka magoni hi koro yudo ka koro mano be nyalo timore ne ng'ani kamano.
magina gina ranyisi adigo kende. Gina mokongo wayudo ni obedo gi shida mar yueyo, onyalo golo a wheezing sound, then onyalo bedo gi chest, kore nyalo bedo ka gore kabisa, pumping kabisa, then onyalo bedo no obedo accompany gi fuolo, nitie fuolo moro mabendo biro godo kanyo, then onyalo bedo gi fever be at the same time, then onyalo bedo ka samoro kata mana wang'e gi nego kata wuoyo okonyal wuoyo malongo nikech okonyal breathe malongo kamano. Mamoro mabe nyalo interfere gi nindo, okonyal nindo maber. Yes, kech ngene o very uncomfortable, koro nyalo kata nindo gi nyalo tame, then samoro be to some extent nyalo kata collapse. Kamano. Bende wanyalo ga bedo kod chandruok mar aonda kata kino ka ng'ato koro dwano fuol mang'eny kotende kod attack koso aonda tonge kata matin. Mostly obeda company ga aonda aonda moro mokasre e pierwadi cha yudo ka koro gane okasre aonda moro mokuywe you cannot control aonda no. Then at the same time yuyo bende okonya yuyo malongo. Kamano then you ka pain bende uju pain e kore kabisa. Kamano. Wathoro ga bedo kod tuoche mopogore ahinya mag kor. Samoro wantiere kod chandruok machielo mar kor kata tuoche ma ikelo kod kute kaka mag viruses. Ginyalo ga complicate kata ginyalo keto ng'at manigi asthma bede situation mamoro koso tuoche mag kor gi ok nyal interfere gi ng'at ma en asthmatic. Monde wayudo ni kata mana chronic conditions, yani tuoche moko ma ji odak godo gi kata samoro ng'ato nigi diabetes, koro sama en gi asthma yudo ka koro gino complicate kabisa. Koro watemo ga dwaro ni ng'at ma nigi tuo ibed gi asthma koro ber kene hospital mondo ng'i nikech samoro nyalo bedo ni in gi asthma ka tuo moro bin godo iye kacha mok ing'eyo. Samoro in gi asthma tin gi pneumonia bende, koro mano bende ok ing'eyo. Koro kin gi tuoche moko go mago be nyalo complicate sida mar asthma nikech onyalo kawo a long time mondo ng'ano respond ne yath kata mondo nyalo kawo a long time mondo o recover. Koro tuoche moko go nyalo complicate situation mar asthma kamano. O ma kaponi ng'ato nitiere kode to ber koneno laktar mondo mi oyud kaka inyalo konye mapiyo. Kamano. Yes. Adoni mondo mi wang'iyane ni mulonwa kata kidienje mag asthma ni wachino nitiere kod mag joma tindo, wantiere kod joma dongo. Wantiere kod stress induced, wantiere kod environment kata mobedo induced kod workplace. Workplace kuma ng'ato tiye. Exactly. Seche ma ng'ato yudo attack ma bende iwacho kacha ni koro obedo kod riwruok mar korcha. Iwacho no kacha ni thothne ok onyal yueyo, wanyalo bedo kod ahonda kachiel kod kagima kore liyo nikech muya riyore mondo mi kadhi kamano. Attacks gi thoro ga bedo maromre koso wantiere kod kidienje bende mopogore mag attacks. Koro attacks one gi two types of attacks. Wayudo ni samoro nitie moro ma is mild mobiro mana matis to ng'ani nyalo wuoyo kuore ok rendre ahinya, mano en mild obiro matis. Then koro ng'at mosebudho kode ma koro en osebudho samoro kuti gi yath malongo, samoro bo osebudho gi shidane, samoro bene kuonde ma gik ma trigger ga. Koro samoro odak kuonde ma trigger wana bi gik ma trigger wana ng'isoge. Koro samoro ng'ato bilani yudo ka koro obedo exposed so much. Koro yudo ka samoro mild ni en kata ko monyo na yath odhi maber, but koro mobedo ma severe ni mokoro bedo matek ne en nyaka ti gimoro na bila mai waluongo ni inhaler mondo ko yaw ne lungs go. Or wanyalo kete na nebulizing obiro hospital kacha to akete machine mondo oyaw kore no kamano. Koro ma mild one koro ko chuno nyaka wati gi mage, but koro mosedhi ahinya ma koro watiyo gi inhaler kata wakete na nebulizing kamano. Mondo biwuoge mild mochope e severe onyalo kawo thuolo maromo nade kata ang'o manyalo timore mondo mi bonyalo skip modhi owuoge mild to dhi e severe. Kaka na wacho samoro ngin samo chakore ka pod en tin, koro ngin samo ki manage maber, samoro kicho mi yath mondo tigo, samoro tiyo gi yath ndalari adek tiweyo to ngin tuoche ngin pod endeleaga. Samoro ngisi ni mondo kingeni en work related, samoro itiyo kama koyo ng'iche kabisa kata kama cold room to pod endeleaga tijino. Wenyo ka samoro koro ngin gi tuo no omedo nya. Koro chieng' machielo koro monyalo wuok kanyo kodhi e severe. Samoro bende en stress induced. Nen ka mild tibedo gi stress moro kendo. Koro ngin wuok from mild to odhi e severe kamano. Ere kaka ng'ato nego beni manage mild attacks? Ahinya kuom nyithindo kata wadonjo kuom joma dongo. Yes, koro any caregiver joma rito nyithindo matiso gi kech gin ma gin gi jukumu mar miyo nyithindo gi yath. Koro sami sitero nyak samino ka nyathini gi suspect ni en gi asthma, koro kuongo itero hospital machiegni kodi mondo daktari makanyo no ng'isi ni en asthma koso en tuo machielo. Koro ko ni en tuo machielo, ko ni en asthma to nitie yedhe midhi. Koro yedhe ko migi koro tie lo kaka ng'isi mondo ti kodgi maber. Koro samino ka nyathi ng'ata man gi tuo mar asthma ok onego bed ot monge gi yath nikech ng'eni tuo asthma onyalo attack nyalo biro anytime. Nyalo chako winje kata mana diero otieno ka onge kata hospital machiegni kodi kanyo. Koro nego beni ok bed monge gi yath, nego bed yath e ot ma kichako winje nyalo manage godo kapod irito kiny mondo idhi hospital machiegni kodi kamano.
Kech kaka nang'isi ni en odil gi lungs sama koro yamo oknya yweyo maber piny obedo otieno hospital bor kodi ina koro yedo ka pitich tek kabisa koro ma advice ni bed gi yath e ot kanyo kata joma osedhi severe wadoni gibedo gi inhaler atisi bedo nyalo en ng'eni inhaler ofungwa lungs oyawo lungs koro yamo nyalo kadho kamano. Ponono ni ng'ato oyudo attack onge kod yath onge gi inhaler okonyal chope hospital to en nyathi matin kata en ng'at mang'ongo e situation aina ni nyalo wacho ne ng'ato ni mondo mi otim ang'o? Emo atema encourage jowani at least bedo gi yath ot kiseng'eni kech ging'e yedhe mag asma ging'e kata gi hospital kucho mag miyogiga koro at least nyako bed gi moro kanyo ma kapono biro matek to nyalo tiyo godo gotieno kamano. Then at least then ote bedo ina exposed air obed kama yamo bende circulation ma air bete ber kamano then avoid gik mang'ich koro kata ka ja asma ni kata komia yath ko muony gi pi mang'ich ote muony gi pi mamor kamano. Wantiere ga kod tuoche kaka covid bende ne waneno ne ntiere kod ranyisi komodwa chalo mana kamagi kor maridore yweyo ok ng'ato kiyo maber ahonda kata thung' mar kor ere kaka ng'ato biro pogo covid kachiel kod asma kech ng'eni kaka nang'isi ni asma en gima inyuolo godo ng'ato kaka nang'isi no but covid to ng'eni is a viral koro ng'eni covid is a viral infection moyude through yamo but mato ng'eni wayude through genetic from ng'ato to odhi kuom anyuola ni to odhi joma moko then dalili gi signs and symptoms gi gidwa chalore but kechiro kaka mar covid cha en ng'eno ko gol wheezing sound cha moro ma gini golone but mar covid cha en mana aonda moro mosasore then en gi liet mar del then en gi del winjo ka liet tete from winyo ka tiendi then inya yudo kata samoro ng'ani bende ofuolo to kofuola inya kaka mar asma ng'eni mar asma en moro mokasore cha mar asma en moro mokasore cha then nyak beni en gi history mar nosebedo gi asma kamano. Ng'ato seneno ranyisi gi onego bedo neno ranyisi kuom thuolo marom nade kapok odhi ir laktar nikech ng'eni thothne bende ahonda kata kor maridore kech sana wahero ga encourage ng'ato ni sami sineno ki in ga gi history mar ni anyuondi kata in iwuon in ga gi asma sami kichako winjo kata kichako fuolo kata kichako winjo ka kori chako rindore kata winjo ka kori pek onego ringe dhi hospital nikech ng'eni attack neno biro ga en gima obiro ga gradually kaka medo budho mok idhi hospital e kaka omedore ga koro onya medore ni kapod hospital pod bor kodi koro onego beni sami chaka winjo dalili neno to ringe dhi hospital machiegni kodi but onego beni bed gi yath bende ot kanyo ma pod nyalo geye godo kapok ichopo hospital kucho kamano. Ka ng'ato pok ochopo e level mani koro entiere kod yath pile obiro iri kaka Dr. Chenge oneno ranyisi gi oneno ka nyathine kore fundore kata en wuon kore fundore utimo diagnosis nang'o kata thothne utimo nang'o mondo ung'e ni chandruok nyalo bedo asma kipoge gi tuoche mamoko ma bende ni wawinjore ni ranyisi gi odwa chalore yes koro mokwongo jatuo kobiro mokwongo en mana physical examination ikuongo ing'iyo jatuo ni kech ineno kata mana breathing pattern ne ibo neno ko temo gamo yweyo then ng'ato kaka wheezing sound samo biro tibiro winjo kata wheezing sound kata ka ng'ani gi asma kata wuotho mana kode to winjo mana ng'ato ni gi asma kata ka nene ng'ani gi asma koro kiseneno mago koro inyalo timo kiseneno mago temisi pimo mineno ni ma en ja asma kech kata kikawo gichi kete ikawo stethoscope ikete koreka ibinyo kogolo that wheezing sound koro kiseneno mago mani se diagnose iseneno mano en ja asma then history bodhi mini en ga gi asma kata nitie anyuola ne moro ne ga gi asma koro mano you can conclude ni mano is asma kamano. Mind physical examination kachiel kod history igo mbaka gi jatuo onge tests mibro run mondo mi iwach ni ma ato en ma nikech ni pimo ntiere gik mang'eny ma bende nyalo miyo kor because unless the kor watimane wago e picha mondo wang'ini to do bed ni gija kata kogo picha ibiro neno lungs ibiro kata kan tiere some lungs ibiro kan tie darkness moro ni kanyo mang'iso ni obedo gicha obedo affected ibiro neno lung ne moro kethore lungs mantiere kata obo mantiere kod darkness mano nyiso ni ang'o motimore e lungs go nyiso ni yamo kadhe kanyo malong'o koro nyiso ni there are some infection kanyo makelo sida mar yweyo no machande no koro mano bende one of the diagnosis manyalo timo ne mondo wang'ego gino kamano. Wang'iyo kacha mano inhaler kaka nawacho inhaler thoth joma nigi asma ong'e inhaler nikech ka gibiro hospital kucho wapuonjo gi ga wang'iso kaka onego bende giti kodgi nikech jomoko bende ng'ene be nyaka nitie ka techniques mitiyo godo kode then kaka ikane bende kamano
Koro wadwani ka ng'ato nigi asthma, at least iketo 2 puffs when necessary. Yani samiwinjo korindre to go 2 puffs. Kamano. Mani bro nyiso seche mwa manage kati medo lero no maber. Aneno picha ni wacho kata ni complications alda kipimo kuom jomadongo gi nyithindo. Kanye madwani mondo mimulnwa nikech nenore nitiere pogruok kuom attacks kuom nyithindo kachiel kod kuom jomadongo. Ketika kana ino joma mine dongo kaka joma mine sama gi picture gibedo gi more complication. Ino ka kod joma mine wayudo ka thothgi sketch gin magin gi sama gi pek to gibedo gi stress bende. Kech ngeni tingo ich dweche 9 ko yota ahinya. Koro gin ga gi complication moko matindo. Koro mamiyo ka mar mine bedo ga gino. Obedo more severe. Then samoro lifestyle mar joma mine be samoro gine magero tiyo gi marashi, kech marashi gine be medega, samoro kech gine magitedo be samoro ng'ato tedo gi makaa bende nyalo kelo mago bende. Then wayudo ka gina kech depression, depression sama mama pek yado ko bedo ga gino stress no. Then nyithindo to wayudo ka boys bedo ga kod ahinya molo jogi. Kor joma yawuoyi bedo kode mang'eny molo joma nyiri. Then no ko disappear ka pod gidonyo kaka nyalo off grow kaka medo dongo kaka gino rumo kode kamano. Ang'o miyo thoro bedo kuom nyithindo ma yawuoyi mang'eny moingo nyithindo ma nyiri? Mana kaka nyithindo ma yawuoyi gin ka pod gitiso. They are not very active ahinya ka pod gitiso ahinya, but ka gichopo 5 ka koro chako bedo joma koro chako bedo ma very active kabisa. Koro mano be nyalo kelo negi mano. But generally joindo ka boys bedo kod ahinya molo nyithindo ma nyiri kamano. Okay. Kati waneno kacha ni thothne kuom nyithindo kapo ni nyathi nitiere kode ng'enyne ni onyalo lal nitiere thuolo mamalo mokalo to bende ni ok onyal lal bende nyalo bedo en man koro kuom jomadongo to waneno kacha ni lifestyle kaka ng'ato dak weche mag ndawa mani wacho cha weche mag environment kaka ni wacho cha kachiel kod weche mag kuonde tich kaka ni wacho cha nyalo miyo nyalo mede koro bed mala ahinya kamano. Ero kamana ahinya kikidhi mabor kikisudi wakawie yueyo ka waduogo to wang'iyo ni ere kaka inyalo thiedhe kata ere kaka inyalo manage ponono ni nyathi nitiere kod asma kata in wuon nitiere kod asma omiyo en kidieny moko adwa nobai kata matin. Tunde arabudo nde tunde yingo nde tunde miganyono nde tunde tomoro pile nde tunde amama nde tunde nyajodongo nde tunde. Dial *487*3# to get this song. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV.
if the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing. Lakteche kod jochiw thieth mamoko pod oramo ni ok gichung ng'anyo ka piny owacho bende okalake ni nyalo mana twak kodgi ka gichungo ng'anyo no. The work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical. Bishobe mag jokopere oseo piny owacho ni thiro nyalo mar kuonde thieth kod skunde metayo yor misen gi kanise ma pacho ka. Johala Nation Angudha Kuja ochwale do gi ketho mar kuo ma shillings milion 37 ma iyango ni ne omayo jago moro e yor miriambo e ohand mula. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chege studio wang'e chandruok mar asma. Wayudo kacha ni ong'eny mokalo kuom joma dongo moingo kuom nyithindo. To kapono ni nitiere kuom nyathi tiende ni nyathini nonyuole godo anyuonde moro ne nitiere kode. Nitiere thuolo mamalo mokalo ni odhi we kata tuo ni nyalo rumo e seche ma nyathini bedo ng'at mang'ongo. To kuom joma dongo gik mang'eny mopogore opogore nyalo kele. Kaka kuma ng'ato tiye, a lifestyle mar ng'ato kaka ng'ato daka, kaka ng'ato ritore kod gigo ma ng'ato expose, ng'ato ji expose nyalo miyo obed kod attacks gi. Wantiere kod mild kod severe, daktari nosipimonwa kanyo okabinoe. Daktari seche misetimo diagnosis, mido ni ma en asma. Yes. Koro gimachielo kendo madwa na ang'is jo winjo, ng'ene samoro ng'ato pidho paka dala kata mana guok. Wedo to in gi asma. Ibiro ka inyalo bedo gi mo attack to king'ene ang'o miyo bedo attack. Ineno ye paka kata ye guoka gimbe gi trigger ga joma nigi asma. Then joma pidho ga flowers ba thought yudo ka sama flowers ga sama gitemo golo pollen cha mago bende samalo trigger ga joma naga gi asma. Then koro joma wero tiyo gi marashi kata spray gi mag del gi mago be samalo nyalo trigger ga joka asma. Koro sama ng'ato osebiro hospital kacha mwase diagnose mwase yudo ni en gi asma. Koro mokwongo ken mild to wabiro mana miye amuonya ntie amuonya mwanyalo miye motiyo godo kata ga madha ke nyathi mathis modhi tiyo godo mostly odhiga for around 5 days to boru maruma. But koro wang'iyo kata ken gi other condition maybe en gi asma en gi pneumonia. Koro mano biro miye nyaka antibiotics mondo konye. Then ka koro biro ka koro en ga attack mano koro en severe. Sam ng'at mobiro ka nigi attack koro mokwongo kaka nang'isi wanyalo tiyo gi wanyalo tiyo gi inhaler mondo open up the lungs mondo yamo koro dhi. But kama no onge to wan gi kubiro hospital kacha ntie gi moro mano kacha miluongo ni nebulizer en machine moro mwakete ume kama to wanyalo kete kata for 15 minutes ka gino run mondo omiye yamo odonj kanyo maber. But koro en be wanyalo miye kembo wadhi pimo kata ken gi other condition like kata pneumonia kata bacterial infection mora. Koro ng'ato bila ni kwasetimo ne mano wanyalo miye yedhe mag amuonya to gi kata gi sindan wanyalo miye then wanyalo kata mana miye amuonya odhi mwonyo ot. But ji bila gewalo ga miyo ga inhaler wang'isi ni just in case ni gino buke ot gotieno onya tiyo godo kata ko buke kata ka over the weekend sama maybe ostende mang'eny ok ti onya tiyo godo kamano. Nebulizer ni timo ang'o? Nebulizer ni otimo ang'o nikech pimonwa kacha ni en kor morindore gin muscles ma tight yamo ok nyal kalo. Nebulizer wacho ni bro kiketo ni 15 minutes dhi yawe. Odhi lighten the lining nikech gin lining mar lungs ya emodhi orindore. Koro ng'en nebulizing ni biro en gi chemical kanyo modhi yawo godo the lungs lining go. Then koro ywe odhi bedo maber. Then koro yoka attack dog pain. Kamano. Ochalo oxygen. Ngin thoth to woga ni ng'eni ng'ani okete oxygen. Ok en oxygen. En mana nebulizing ne miketo nega. Kech ng'ato konet wone. En machine, en nebulizing machine. Koro kosekete kama en gi yath mana mar Ventolin, no? Koro en but in a liquid form. Koro ng'eni sama osebedo in a liquid form cha. Koro ka machine cha goye to odhi kaka yamo koro. Koro kosedonjo yamo to odhi oyawo lining mar lungs.
kamano Wangi ne kaka samoro ngato nyalo control ka intiere dala nikech ngene wacho ni samoro nyalo bedo onyalo mako onyalo buki kata gotino nikech ngene en ngene kogo odi en onyalo biro samora mora koro nego ben ni ngato ikore ngato kisenge kaka nangiso ni ngata mungene watne moro kata negi asma mo wacho ni make sure ne obedo ngat mojipango yani obedo ong'iyo mbele this is the nebulizing machine koro ngene kako ketni koro ikete kama to dhi oyaw gino koro ngat mane gi asma mokwongo make sure ni gi yath e ot kanyo ma yath ma expiring pod ntiere maber then make sure ni gik ma trigger kaka noch gik ma miyo gini mbukore cha ma kaka wacho ni ngat ma tiyo gi maka tem doko tiyo gi maka piny kata weye kata joma tiyo gi mafuta taa bende tem doko tiyo godo piny kich ma gik ma mede joma tiyo kuonde mantiere chemicals kaka rangi gine go mago be tem doko tiyo godo piny then joma bedo kuonde mang'ich kata ng'ane gi asma konego bende lokore gi pi mang'ich kech kolo pi mang'ich to nyalo kelo ne attack no koro ji bilago konego bende kata koth gogi kata kapo ni koth biro bedi kamoro koth ochog mondo koro endelea gi suguli gi koro gigo bilago itema avoid gigo kabisa then komi yath bende ti gi yath mondo itieki kik iti gi tiwegi e kore then lifestyle ni ken kin ng'ane gi asma koro gik moko kaka kong'o iyudo ka ng'ato nigi asma to pod oda madho kong'o koro ka gigo mago medo attacks ng'ato nigi asma to pod oda futo ndawa koro gik moko bilago nego bende joge weyo bilo nego bende weyo then joma nigi nyithindo manigi asma make sure ni all the times idress gi warmly gibedo joma dress warmly then gin bende giwe tugo e pi giwe tugo kuonde mang'ich go giwe tiyo gi gik moko kaka ice cream gik moko mang'ich go then at the same time ka gin gi yedhe go be nyaka gitigo magitieki kamano ni people no kacha ni kaka joma mine mapek githoro bedo ga kod stress induced asthmatic attacks exactly ichen gima ng'ato ok nyala bedo godo mabor kapono ni sechopo to sechopo ere kako nyalo control mondo bikiko bedo asthmatic to entiere gi icha nikech en stress induced ne joma mine mapeka wadwa ni mondo matemane mondo biki ng'ato bed kode ahinya nyam ng'ama miyo mapek nikech kan koro osedhi morindore ok onyal yweyo tene ni thuolo mare marido hinyruok ni malo mokalo nyaka nyathi motimo exactly koro moya dwaro ga mama ka pek emomiyo waketo ga clinic mag mine gidhiga sama gidhi kucho nitie puonj momiyo gi kech sana joma yudo ka nigi asma gin koro gin gi special puonj momiyo gi mong'iyo ka ginyalo ritore dala kuro ka ginyalo tiyo gik ma ginyalo tiyo godo gik ma ginyalo chamo their lifestyle generally lifestyle gi wangi watemo puonjo giga then kineno kaka nawacho kineno ka gino dwa chako biro then oringo machiegni hospital ka men godo oro tiyo gi yedhe ka mondo kiko dhi to the extent mobedo ga attack kisa mobedo ga attack cha koro nyalo bedo more damage ne nyathine moting'o no kata ne owuon kamano kane wachako chenro ni people no kacha ni en ridruok mar muscles respiratory muscles exactly mar lungs bende wachere kod gino mwanyalo timo mondo muscles gi kik ridre kopogore kod yath kopogore kod inhaler kopogore kod nebulizer mani wacho nwa ka kopogore kod ntiere kech iwacho ga ntiere gik moko ma samoro kinyalo tiyo godo to muscles gi ang no relax ka muscles go se relax mano chandruok ni watieko koso nyaka ang itia kod yath kech mostly but wanya timo both wanya timo mago then yath kaponoko winjo those kind of activities eka koro wanyalo dhie yath activities gin kaka mani kech wayro gani at least temo exercise kech ng'ente jomoko moling alinga and from teach to what koro nego bende ng'ato be samo timo orako be kidogo yes orako bende kitimo orako koro yawo lungs kech ng'eni lungs koro remo nyalo pump maber kamano then joma obesity joma obesity watemo ni kik ng'ato be item duoko item ng'iyo ratil ni piny bende omiyo kata ng'ato nyalo dhi e gym ng'ato nyalo ng'iyo kata orako monyalo duoko godo del piny nikech kani kin obese then ibed asthmatic then man is more dangerous kamano bende wapithoro ga bedo kod kidienje mopogore opogore mag gik mimadho kaka kidienje mopogore opogore mag chai werigi marwa mar kericho iwacho ka nitiere ga herbal drinks moko ma ng'ato nyalo madho to miya dendi relax muscles gi relax kaka respiratory muscles gi nitiere kidienje mag chai kata teas makimadho to nyalo relax ka nitiere moko nitiere ga kata kaka wan gi soya gi ng'eni gionge chemical mang'eny those one can also relax the muscles kamano ere kaka inyalo ng'eyo ni ma ato en asma ma okel kod anxiety kata stress donge mana history medical history samoro okagine samoro oken an ng'at maduong' in bedo ga asthmatic pok ineno kuma stress odonje kata anxiety odonje ibo ng'ena ni ma en stress induced kata anxiety dong luware nyalo penye ni to before gine timre ntik moro mono timre ni koso nyaka obed gi history mabiro nyiso ni to ma is stress induced kata ma is genetically
Yes. Ke samoro ngato ke sana wedo ka jomoko isim joka jomoko kata ka ngato dhi ngwech moro motegno kata maybe ngato dhi intake moko mag military ngato ringo modhi otho. Ido ka samoro ngeni samo chako ringo no kode ko chako bedo go atako go mar asma to noge asma. Ke koro ngeno keto pump in gin oketo lungs mondo cha pump in a lot of yamo moko nyal. Miro ko ngato bedo gi attack no. Yes. Adwani mondo mikoro wangia ne kaka nise mulunwa kata soya. Ni wachini soya timo muscles nani? Again, onge gi chemicals mang'eny nikech iyudo ka most of this gik mamadho kaka majan gin gi some cocaine content in them manyalo keto lungs bedo morindore, but ino ka soya to en onge gi caffeine koro en ober. Kopogre kod soya ango kendo minyalo madhi kata minyalo chamo mondo mi relax muscles nikech ing'eyo watemoga wacho ni ka ber kwanyalo tiyo kod chiemo ma natural gi man natural food bende ber natural food moko bedo moko riwe chemicals mang'eny gi gin bedo watem encourage jowa ni watem tiyo kodgi. Yes, gi moko kaka nyoyo bedo oganda gik ma natural bedo natural food. Yes. Seche mangato ntiere kod attack samore ntiere kod attack dala onge kod yath onge kod inhaler siptal bor first aid minyalo nyiso ngato mondo mi otim kaka Dr. Chenge nyalo bedango koro ngato mokwongo wakete in open ngani nyaka make sure ukete kama is open monyalo bedo gi hewa then ngani bende watemo giche wanyatemo kao gima warm kata pi ma warm emotem modho then ngato bende kwanyalo giche kanti kaka nyalo pump ne yamo bende kinyalo kudho ne yamo bende is well and good. Kudho ne yamo nango? Kinyalo kata nitie jomoko manyalo keto ga to kudho ne kata kao kata gimoti kudho kata gimoro minyalo kudho ne godo yamo kata ume mondo at least mondo isin de gino yueyo neno then kata kinyalo fwadho ne yamo bende is well and good mano kadala kucho. Yes. But the best thing any nyaka ring kode hospital machiegni kode. Yes. Nikech wacho ni seche ma wa breathe in wakao oxygen maler kato seche mo breathe out wagolo carbon dioxide carbon dioxide. Yes. Seche ma igolo carbon dioxide ti breathe ne ngato en gima kare koro but ngeni koro kata kinyalo fwadho ne yamo it is well and good but ikete in open air monyalo gamo yamo kamano. Bende wabedo ga kod complications mag asthma attacks? Yes, complications bedo ga nikech sama ngato nigi ka ngato ne obedo attack maber kech ngeni yueyo konya yueyo koro ngeni gidi nyalo rinde kabisa. Koro yudo ka kore gi complication makoro okonya yueyo lungs gegene koro ok nyal timo gimoro amora ngani nyalo kata mana hinyore kamano. Nikech ango motimore seche ma lungs ok ter muya nikech sama koro fresh samoro koro oxygen ok nya donjo koro ngiso ni okonya ngeni oxygen ma donjo nyaka blood koro ngiso blood cannot pump koro konya dhi ema mana miyo ngato nyalo hinyore kamano. Nikech kotende kod chenro mar penj laktar ni bende nunyisowa ani oxygen kata yamo maler ni oringo nyaka e obwongo nyaka kamoro amora. Koro seche ma obwongo ok nyal yudo oxygen nyalo bedo kod seizures inyalo bedo kod convulsion. Yes. Omiyo kapo ni ngato bedo kod attack onego beni yudo kod thieth mapiyo kaka nyalore kamano mondo kiko bed complications kaka conversion kaka rierruok no kata kaka onyalo bedo onyalo cut out gino muya koro ok nyalo donjo completely. Those attacks gikaw thuolo mar nade? Generally okonego luore ni oyudo thieth machal nade nikech okonego dhi for a long time picha kaber okonego dhi more than 1 hour or 2 hours nikech mano koro dhi ketho lungs ginigo kamano koro wadwa ni at least obed a short time kamano. Intiere matatu kata intiere bus ngato yudo attack wacha ni gimokwongo ni inyalo utemo kete kama yamo lere kata yamo kwadhe mang'eny to nego bende ringo kod hospital nikech ngene enbe ngene ok obi all of a sudden yudo attack dichiel pap en gimo biro gradually chako winjo ka kore obiro jatuo biro chako winjo ka kore pek jatuo biro ko chako fuolo jatuo biro winjo ka kore chako yueyo chako bedo muya koro dona chako gamo muya then chako bedo difficult in breathing koro en gima kawo ok obi dichiel all of a sudden okawo time koro gino sami secha koneno gino bilano onego beni gi jatuo ni kata kaninde mtoko ni gilore dhi hospital machini kodi or kata kaninde gi yadhi ne omiya jo asma ido kata gi travel gibedo gi inhaler no ma yawo kor gino koro sami chako winjo gino to onego beni go puff go emangiso onego beni go 2 puffs when necessary kamano. Kapo ni ngato ntiere kod inhaler machal kama ma onyalo tiko godo thuolo maromo nade?
Inhaler ni sana sana onyalo kao even 1 month kalore gatak lori ni obedo gatak marom nade then woni embutiyo kode machalo nade emo waja puonjo ga jini at least tiyo gi 2 puffs when necessary but ngin jomoko tiyo kode asasa ni odani mondo gino yaya kore no sano en gimi goyo to me time igoyo to me time kamano but onego beno kawa at least 1 month but unfortunately sani bet gidwa lal kidogo joma nigi asma ging'eyo sani bet gidwa lal kidogo kamano seche magilal kidogo ni jotuo gitimo nang'o koro jotuo nyaka gidhi hospital machiegni ema koro wan gi alternative wan gi nebulizer cha may bedo godo hospital kucho miketnegi mondo yaw korgi no then at the same time wan gi yedhe momiyo gi mabedhi yaw korgi go kamano erokamano nyaponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye wach mogik minyalo nyisowa koro asma ok en juok ng'ata man gi asma koro make sure ni luwo yedhe kaka ong'isi make sure ni dhi hospital machiegni kodi koro ng'ata ma dwa tudore koda inyalo yuda Kibera level 4 hospital kanyo namba mar simu en 0726 065 899 but jomoko nya yuda kanyo an gi clinic na moro Kibera kanyo luongo ni Until Medical Clinic enti Bombolulu kanyo binyalo yuda mondo wawuo mang'eny nyalo nonwa namba namba 0726 065 899 kamano erokamano ahinya kuom yudo thuolo ibiro e penj laktar kendo ipuonjwa kotendo kod tuo mar asma erokamano ahinya penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ne jogo picha mawa erokamano makende ni director na erokamano nya Lindsay erokamano nya producer na Pape Chokot nyaka kendo diting machielo aniluonga ni Ruth Otieno oriti masani